e parliament. Shida ma wan go Kenya ka en shida mar chik. Shida ma wan go Kenya ka machando dakteche en shida mar chik. Nikech king'iyo girimiti mar dakteche kod sirikal, kanye manitiere tulo ema ywaruok wuoke. To onge kama nigi mbi maloyo bunge kama mheshimiwa full network nitie. An adwa mana kwayo mheshimiwa wetewa kochakore go nyamera ni koyie ni to kama nyalo lose e wach dakteche en e od bura, from the committee level mar health. You understand? To gi committee mochung' ne public service, ratiro mar jotich. Kanya magidhie kar dhi ng'anyo sani, da kwayo no wuog odhi o draft a petition ne respective chair committee chairs mochung' ne dakteche kod jotich, mondo mi odhi ong'i ni to girimiti cha ere gima is not realistic, tang'o ma is realistic manyalo dakteche nyalo timo nyalo yudo ratechegi. Machielo mana kaka wadwa osewacho, gima chando as a nation at the levels of bureaucracies, okang' mopogore opogore mag mibadhi e migepe mopogore. Nikech king'iyo dakteche, adiri man duk daktari to en ng'ama lich ahinya. But seche moko dakteche wa bende the medical world ka bende worldwide onge kama nitiere mayo dhano ratichgi maloyo the health sector. Nikech ka be king'iyo lony matut mitimo research, tiyudo ni nitiere tuoche moko. For example, kaka Kenya ka, onego beni wase zone tropical diseases. Mwang'iyo ni to Kenya, to Kenya koni, gini tuoche mage mantiere igni 60 ka wantie gi independence gi jolony e migawo mar thieth. Ang'o mosemon wang'eyo ni Nyanza, tuo mane ma tuoyo jo Nyanza? To ere kaka, nikech wan gi partners machalo kaka CDC based in Kisumu. Wan kaka CDC nyalo ng'eyo ni tuo joluo en ang'o, to yath gikolo direct ma tuoyo joluo. Ang'o momono migawo mar thieth e Kenya ka igni gi te. And this should be informed by legislation, putting up policies and laws magavan kaka migawo mar thieth etimo nade bero dispense. Ero kama na inya to ginero momiyo ni wantiere ka chakre higa mar 2017 dinda bedo girimiti makama dino chope kare, nikech nduk wang'e higa mar 2017 lakteche na ng'anyo e kind thuolo mar ndalo 100 e wiyo girimiti ma bende na giketo kokagi. Nyaka sani no girimiti ma bende na pok oket kare. Sani kore wacho ni girom kod ogai mano mar obila e keto weche mag kwe. Ng'eni giseromo nyaka gi Anwa Iguru, mano jakom mar COG.